mana dwa wuoyo matin kuom teknoloji manyasani kaka iwacho cha. Teknoloji ni inya ng'iye yore mopogore opogore. Nitie moko ma promote mobility. Nitie moko bende ma promote accessibility. Nitie moko bende ma promote tij ng'ato. Koro teknoloji ma wasebedo go sani nitie kata Zoom gini mobiro, Google Meet gini mobiro. Covid nopuonjowa ni kare samoro inya tiyo e ot titi atiya maber. Jomong'ol mang'eny niga gi challenges mag transport. And part of gik maluongo ni reasonable accommodation luwore kambi mitiye. Inya yie ni tiyo from home to kiwa the challenge mar transport cha. Itiyo mani ng'eni technology okelo relief kanyo. Wheelchairs tinde nitiere moko ma ringa gi betri. Ng'ano manigi shida idho matatu nyalo transport him or herself comfortably gi wheelchair bilani. Kaluwore gik ma wasetimo, nitie ji matiyo nyaka ne wachakore 2015. Wasekonyo ji 1,038 modonje tije. Ok en tich mayot. Magi tije to kaka wapimo tich en tich ma itiyo ichulo NSSF iluongo ni dignified and fulfilling work. Mane ma waluongo ni tich. Nyaka sani ji 1,038 mosekalo e lwetwa. Inua Biz ni ne wachako pilot gi Kajiado to gi Kilifi. Wan gi ohala 115 madhi maber through initiative marwa mar Inua Biz. Nitie kata ng'ama okalo e lwetwa masani mbunge e bunge wa Kenya ka. Nikech ok omiya thuolo na wacho jaluong nyinge. Mana nyawe gi kanyo. To okalo e lwetwa. Wan ema wamiye exposure. Ne nitie ndalo ma kata kobiro irwa so siling 200 ni kimiye to mor malich. Sani en mbunge e National Assembly ka. Ba ochwalo gik ma konyo jogo manigi ng'ol. Ma e koro ema ojede masani bro wacho ni wan kode gi beef. Wan kode gi beef. En ka koro sedhi kacha. Koro wiye wil be kata tudruok monego bedgo kode malong'o cha koro otemo no oringo matin. Akiani ong'e ni nitie gik monego penji to ok oikore gi duoko. Koro ka kendo shida mantiere kendo miyo wapor kendo koro santie forums matiyo kode kaka example mar kaka kiko nego be ni watimo tijewa. Enani nyinge to kanya luongo ka to en ng'ama nitie. Kaki luong nyinge nikech boonge kae mar mondo miyo chiw reply. Berne ni dholuo be okia. Koro aparo ni e yo machiek en ni riwruok marwa mar Rizikisos oikore mar temo kedo ne ratiro mag jok mong'ol sana e yore yuto. Wantie Nairobi ka ofiswa ni Karen, kibiro to ichopo stage miluongo ni Kisembe, chalo ng'ama dhi Rongai. Kisembe no kanyo tidonjo gi Banda Lane, just after Banda School the next right turn en Banda Lane. Tidhi gi yorno, tidhi yudo signboard on the left, Royal Close, idonjo gate number 93. Kanyo Rizikisos nitiere. Rizikisos manyo ng'ano ng'ol ma nigi tiegruok moro odwaro tich, ng'at ma nigi idea mar business odwaro tich, ng'ata madwaro information about disability in Kenya, ng'ano wadwaro, wanyalo miye information, wanyalo refer kata kamoro kopo ni gima odwaro no ok wane ma wanyal timo.